Weche moko nyakona Mkajwang' en ni jotend duond bura mar ODM pod dhi nyime kod siro lwedo sirkand manywanda kata broad based government, ma bende giwacho ni winjruokno ne ok en mar riwo Uganda jo Kenya kanyakla kende, to kata kamano ne okelo bende ber mokalo ne piny Kenya mangima kotenore kod weche dongruok. Jojuma chiwo ler mathoth e wachni kowuok e kaunti ma Migori. Jolbundu masuna West Peter Masamore kune wuoyi kinde nyasino ma kawo pach Uganda kawo tone kod bajet mar piny owacho malo. Kawo tone kod bajet mar piny owacho malo. Bajet mar ikomenda gana 215 nyaka gana 216 e kaunti ma Migori ne owacho ni kaka jokanyogo mag ODM gintie sirkal no man manywanda ma bende ong'ere kaka broad based government. Masarawa ne kawo pogi kod winjruok mane oketi e kind UDA kaachiel kod ODM. Jo Kenya duto nitiere kod ratiro mar tiyo kod piny owacho. We as ODM team, we are in this broad-based government based on the principles which were displayed in KICC, the 10 agendas. We as the people of Migori, we are entitled to development from the government of the day. William Ruto is the current president, so we are in this government as Kenyans by right. We will be demanding for more projects. He has given us more. We appreciate him and we want him to come again and again. Ne wane nyaka ne ket winjruok e kind UDA kaachiel kod ODM giseneno riwruok mag oganda jo Kenya kaachiel kod chenro mag dongruok mopogore opogore ma itero e gwenge duto e pacho kae. Jolbundu masuna West Peter Masara wacho ni kaka kaunti ma Migori giseyudo chenro mag dongruok mopogore opogore to ahinya e kinde machuok ma jatend piny Kenya William Ruto ne olimo kaunti ma Migori e kinde mar ndalo adek. We as ODM team, we are in this broad-based government based on the principles which were displayed in KICC, the 10 agendas. We as the people of Migori, we are entitled to development from the government of the day. William Ruto is the current president, so we are in this government as Kenyans by right. We will be demanding for more projects. He has given us more. We appreciate him and we want him to come again and again. Mae nosiko jolbundu marangu Lilian Gogo mabende wacho ni omor kod yo mabende nyaka sani kochendo mag dongruok kori tere kon piny Kenya duto ma oting'o gwengo mag Nyanza. I want to assure the public that any time the president gives a commitment that something is going to be done, as long as it comes out of his mouth, either there is already an allocation for it, and if not, there is normally the presidential delivery unit that makes sure that what the president says is done. And I want to thank the president for going out to reach every community in Kenya. Kenya belongs to all of us. Gogo ne wacho ni kaka jokanyo mag ODM gintie broad based government, kabende wacho ni nyaka sani ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ema koro nyalo konogi ka giwuok e sirkal manywanda. And we are here to stay. More so, in broad-based government, I was taken to parliament through the only biggest party in this country called ODM. As member for Rangwe, we are supporting broad-based government unless Baba authoritatively and expressly tells us to leave, which he has not done to. And I don't see any reason why people should fear that Baba is going to leave the broad-based government. Nenya Kalondo Maramoy kuke kaunti ma Migori, an Jojuma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno.